koro ichulo jogi. To pesa mano wariyo, wayudo almost 600 million. Salary wage mar Kisumu is 400 million. Koro kien gi 600 million. Okinyal tiyo 2 salaries, ka salary achiel en 400 million. Siaya no yudo almost 600 million. Budget mar human resource, the whole county en 200 million. Was it 300 million? Koro gien ginyalo chulo 2 salaries without any problem. To banks, Kenya Commercial Bank mwakao, ema the same bank majogi gien gi loan agreements. And all the loan agreements gin 1 month kata 2 months. Koro gimwatimo sani, kata mano is one of the agreements wan gi bedo gi governor, ni nyaka wa extend, na wan gi agreement mar 1 month mar salary. Sani nyaka wa extend nikech times are different. 1 month ok romwa. Nyaka wabed gi agreement gi bank ni inyalo miyowa kata 2 months kata 3 months. To governor okinyal beda ni koro abod nyiso bank omiwa 2 months or 3 months of salary. Nikech mano is a decision has to go to the assembly. Nikech en loan. Some we call loan nitie interest. Money is public money. Okinyal wake up and do something totally different. So this is the first time. To no agree ni wabo bet with banks. Wa team renegotiate. Because the negotiation no one go initially no cover for 1 month. Maybe